Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV odhiambo machielo marwaki ni machiegni weche manyien mag imore kaka nasesengo motelo samane wane weche manyien mag rameny piny koro mogi sechegi ni pod nitie mathoth mano wamedo luwo ni mondo waket nigi e yor adimba. Koro sa ochopo mondo wami weche manyien achiel kachiel kokalo Ramogi TV magi oting'o weche mag pioula, midhiero mosekel, masiche mag apaya kaachiel kod weche mag mbolea mabandia mabende medo mieno moko kuom jotelo mathurka ka koro idwaro ni mondo med keto kenge mag timo nonro mong'ith. Kopogore kod mago nyakwara mogi weche mag ng'anyo mag lakteche bende en wach ma waketo e weche manyien kod mago mag tuke. Kamoro amora ma intie ber kod chakruok nyaka giko mokwongo to wayud thuond weche. Oula medo kelo midhiero e pacho kaka i thuolo mar seche 24 mokalo ji auchiel owito ngimagi e gwenge mopogore opogore. Upepo jana ilikuwa kali sana. Kali sasa mpaka nguvu nashinda meli. Msichana mwenye ameaga dunia ako form 1. Menyo dhi nyime ne ringre ji auchiel bang' masira mar yie manyoya moloko e nam Mabaringo. Gisenego jowa mok tin ni ji ang'wen. Koro kwang'eyo ni to wando pakoro higa otie kaka higa dhi rumo wadhi konyre nadi. Ne giriemba gi nyithindo chandra gi nyithindo. Jopiny mar Arieda ne ong'anyo nyaka e do ka gikwedo kambi moro mar mula ma giywak ni keto ngimagi kama rach. Machiegni nyakora mogi bet thuolo mar tudori koda ka imiya pachi kotenore gi weche manyien ma wakelo ni otieno ni. Namba en 23600 kata bende nyalo luwo wechegi e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Kata bende nyalo luwogi kokalo e Facebook page mara wuon ka i-followa iluongo Facebook page mara ni George Bati Daddy Cool. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni ji auchiel owito ngimagi bang' oula ywerogi e gwenge mopogore opogore pacho ka i thuolo mar seche 24 mokalo. Midhiero mar oula ma ikelo kata mokelo tho oriwo koda ka counties ma Nairobi, Machakos, Kiambu, Kisii kod Kirinyaga. Kaka jafwambo mar Wali Abich lero, oula pod medo daro ji e mier ka jokor chal kor lwasi medo chiwo milome ne oganda ni koth pod nitie. Kwan jogo mawito ngimagi e masira mar oula kaluwore gi koth mapek machwe pacho ka medore ka koth manochwe seche 24 mokalo e gwenge mopogore pacho ka okelo tho mag ji auchiel e gwenge ma Kinani e kaunti ma Machakos. Ng'at achiel ne oula ywero ma onego gi kanyo ka ji mamoko adek ne ores ngimagi e kinde mane ginimo e aora Athi ma sani koro pong' mobaro gengnige kaluwore kod koth mapek. We have not lost anybody apart from one person who was very naughty. Alienda ile bridge pale akatembea, anaulizwa tu unafanya nini, akatembea kufika huko maji akamzomba, akafanya nini, akaenda. Na kwa sasa tumeweza kuwaokolea watu 17 ikiwemo ni watoto 4 na watu wazima 13. E kaunti achiel no bende riwruok mar Kenya Red Cross ne oreso ji adek kamoro ni Joska e sub kaunti ma Matungulu e kinde ma pi oula ne omonjogi bang' aora Athi pong' mobarore. To e kar dak mar Waka e kaunti ma Kiambu, ng'at achiel bende ne owito ngimane bang' kor ot moro rumbore piny ma onege mana gi kanyo kendo kelo hinyruok mag ji adek mamoko kaluwore kod koth mapek manochwe alworano. Na hiyo mvua imesababisha pande ile ya chini kuloa maji sana. Hiyo maji imeingia ndani ya mchanga ikaangusha ukuta. Mumeona tumekuwa na shida kidogo pande hiyo. Hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi. Midhiero mar oula bendo kelo tho e kadak ma Isilibore, Nairobi, Kisii kod gwenge mag Mwea. Oula bendo kwako gwenge mag Budalangi e kaunti ma Busia kaluwore gi koth mapek manochwe alworano ma bende osekelo pek ne familia mok tin 700. Familia 786 ambao wameshaathirika hapa Budalangi, na mvua bado inaendelea na tunatarajia kwamba kutakuwa na athari kubwa. E kaunti ma Homa Bay ma bende familia ma 1500 e gwenge ma Karachuonyo pi osedare mieregi. Jatend migawo mochung'ne pi Zakari Njeru mane otelo e chenro mar chiwo chiemo kony ne familia ma pi osedare mieregi ne okone sirikal dhi gero ohinga kata dak segenga aora Miriu matieko wacho oula mosebedo ka chende alworano. In 2 weeks time and probably even some National Youth Service team
watakuwa hapa kutoka hii Ijumaa. Tuanze kuangalia ni jinsi ipi tutaanza kuangalia mambo haya. To county Nyandarua chendo mag wuoth ne orochore e apaya maol Kalau Njambini bang' aora kororoa pong' modino daraja mani apaya no kama gitimore ka bad migawo mochune koro futo mar yamo e kor lwasi ochiwo milome ne jodak mantie county ma Nairobi mondo bed motang' kaluwore kod koth mapek mabiro dhi nyime koro chwe alwora no. Alia Beach, Ramogi TV. Nekoromogi kapodi wane motende kod weche mag pio lagi koth mamedo chwe gwenge mopogore opogore. Riwruok mar Kenya Red Cross bende koro golo report mayango kaka midhiero mag pio la osebedo karocho moko kuom kuonde mag dak mopogore opogore pacho ka ahinya e weche mag daro ji e mier, ketho mwandu mopogore opogore kaachiel kod bende miyo puothe bende yudo chandruok. Kaluwore kod report mar Kenya Red Cross na Nyakuramogi otimi kidienje ariyo seche 24 mokalo kod report mar nyaka ne koth chak chwe kendo pio la chako daro ji kendo kelo midhiero mopogore opogore bende giyango. Mokwongo wang'e ne report mar midhiero mar pio la e seche 24 kaka oyang kod riwruok mar Kenya Red Cross. Report Kenya Red Cross yango ni udi ma osekethore e seche 24 mano chakre nyoro nyaka kawuono e seche 24 gin 23,336 mago kwan mag udi ma osekethore kaluwore kod pioula ma obiro nikech koth ma medo chwe gwenge mopogore opogore pacho ka. Anyuola ma pio sedaro e miechgi gin anyuola maromo 10,144 kwan anyuola ma koro nyaka gie sani Nyakuramogi ojote kuonde mag jot mopogore opogore bang' pioula monjogi e mier kendo darogi ka puothe ma osekethore eka mar giromo 27,716 kwan mag eka ma nyo nie puothe nyo opidhie kendo gana ne ni kod geno mar yudo keyo kowuok kuom puothego. Kata kamano eka 27,716 nyaka sani koro geno mag jopur onge yudo keyo moro amora bang' pioula kethogi. Kopogore kod mano Nyakuramogi, report mar Kenya Red Cross ewi kwan mag counties moseyudo midhiero nyaka ne koth chak chwe gin kama. Report Red Cross yango ni apeini ma osekethore nyaka ncha koth chak chwe gin apeini 14. Sikunde ma osekethore gin sikunde 18 ka jamni ma osetho romo 4,795. Kopogore kod mano bende report mar Kenya Red Cross Nyakuramogi loso ewi wach mar midhiero mar pioula. Counties ma oula osehinyo chakre nyocha koth chak chwe kwan counties go duto gin 23. Counties ma oseyudo midhiero mathoth ahinya oting'o county ma Tana River, county ma Murang'a, county ma Narok, county ma Marsabit. To e gwenge ma kaluo Nyakuramogi, counties ma bende oseyudo midhiero kotende kod pioula kaluwore gi report mar Kenya Red Cross oting'o county ma Homa Bay, county ma Kisumu, Migori kod Siaya. Kinyalo nywando giwacho ni counties ma kaluo duto oseyudore midhiero mikelo kod pioula mabiro bang' koth chwe mathoth ahinya. Kanyaka gie sani counties moseluong nyingi Homa Bay, Kisumu, Migori kaachiel kod Siaya oseyudore midhiero mikelo kod pioula. Miyo jodak ma koni koro nyaka bed motang' kapo ni wuok e counties go ahinya to kuonde ma pioula jakele midhiero. Kopogore kod mano bende jomodak machiegni kod aoche counties 4 ma wuok kaluoge kod counties mamoko mana wacho motelo bende nyaka bed koro motang'. Kapod wane report mar Kenya Red Cross wang'iyo county ma Machakos, gwenge ma pioula osekele midhiero ahinya kokalo kuom aora ma Athi. Bang' aora ma Athi pong' pi mol kendo wuok oko chope gwenge ma jodake. Gwenge moseyudo midhiero kotende kod pong' mar aora Athi molak mumuomo genge kendo chopo kuonde ma jodake oting'o gweng' ma Kinanie, gweng' ma Joska kod gweng' ma Kamulu. Mano county ma Machakos kaluwore kod report mar Kenya Red Cross. E county ma Nairobi, aora Ngong kaachiel kod aora ma Nairobi miluongo ni Nairobi River bende osekelo masiche ne jodak e kuonde dak mopogore opogore. Moko kuom kuonde dak ma midhiero mag pioula osenyore jodak kaluwore kod pong' mar aora Ngong kaachiel kod Nairobi River oting'o kar dak ma Kibra, kar dak ma South C, kar dak ma South B, Mukuru kwa Njenga kod Mukuru Kayaba. Mana e county ma Nairobi podi bang' aora ma Ngong kaachiel kod Nairobi River pong'. Kuonde dak mamoko ma bende oseyudore e midhiero oting'o kwa Ruben, Kawangware, Mathare, Viwandani kaachiel kod Kilimani. Magi gin kuonde ma bang' aora Ngong kaachiel kod Nairobi River pong'
gila kendo gidonje kuonde dak ma kwano ni konya Kwaramogi e kaunti ma Nairobi kendo girocho ngima jodak modak e kuonde ko e kaunti ma Nairobi. Kopogore kod mano bende nitiere midhiero mamoko ma pi oula okelo ma oting'o pong' mar yewni. Ka pong' mar yewni osedonjore e yawo ma Masinga kaachiel kod Kiambere Dam, gin yewni ma opong' kendo luoro nitie ni pong'no gi pong' ma giyiech oko, to ma nyalo miyo ngima jodak modak piny mar aorego bedo gi ng'ikruok. Omiyo kamoro amora ma intie, kaka jolony medo wacho ni koth pod dhi medo mathoth, nyaka ibed motang' kaka japiny mondo kik iyud midhiero ma ikelo kaluwore kod pi oula kod koth ma medo mborore kata mborore gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kwaramogi kowere kod mago mag masiche ma okel kod pi oula kod kaka jo kor chal kor lwasi nyako tenre kod lipot mar Kenya Red Cross ewi masiche ma osebedo wang'e motenre kod masiche mag apaya. Masira tieng' ariyo ma otimore apaya okelo tho mar ji 8 e gweng' ma Narok kod Siaya. E masira ma Narok ji 6 nowito ngimagi bang' nyamburko tuomore e gweng' ma Silanga mantiere apaya mawuok Narok kochomo Bomet. E masira machielo jalweny moro mar Kenya Air Force kod jariemb apiko wito ngimane e gweng' ma Nyamonye e apaya ma Bondo ka dhi Usenge. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. E masirano mar apaya motimore e gwenge mag Silanga e apaya mawuok Narok ka ochomo Mulot e kaunti ma Narok, ji 6 ne owito ngimagi ka ji maromo 7 ne oyudo hinyruok mopogore opogore kendo dhi nyime kod yudo thieth. Involved the 2 vehicles, a Sienta and a Subaru Forester. The Sienta was headed towards Murot direction, whereas the Subaru Forester was headed towards Narok direction. As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives. Baadhi ya wenzetu wale walikuwa kwenye hiyo gari, wengine wamekufa, lakini tunashukuru Mungu kwa uhai ambayo tuko saizi. Chris Saola menachiel kuom jog manotony e masirani wa nyamburko mane giidho ne temo kalo lori moro e seche mane gituomore kod nyamburko moro manie wuok yubo mano ma Bomet. Gari ilikuwa kwa speed, hiyo gari aina ya Sienta ilikuwa inafuata lori nyuma, so wakati ilijaribu kuovertake pale kwa Beehives, gari nyingine ilikuwa inatoka upande ya Bomet ikaweza kutokezea, na gari nyingine ilikuwa mwendo wa speed. Hii gari ambayo tulikuwa ndani, gari ya Sienta. Saola wacho ni bedo ne oloko karbet mar nyamburko no e omiyo nyaka sani koro pod ngima. Aina ya Sienta ikakuja, nikaweza kuingia, japokuwa dereva alikuwa ameniambia niingie kwanza mbele. Kwa bahati ya Mungu akaniambia tena nirudi nyuma. Wale walikuwa mbele mahali hata nilikuwa mimi mwenyewe nikae, hawangeweza kupona, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mimi nikarudi nyuma. Tukarudi nyuma na huyo ndugu yangu mwingine anaitwa George Nguruma. Henry Mwigai mabe ne otonye masirani wach nyamburko mane giidho ne oting'o ji mathoth ma okalo mano ma onego ting'. Hizi gari venye zinabeba excess, kwanza hizi Probox, hizi gari dogo dogo ziache kubeba hivyo excess, cause tuseme kama tungekufa sisi wote ama venye ilianguka tungekufa sisi wote. Tulikuwa watu wengi sana, tulikuwa watu 10 na inafaa kubeba watu 7. Jatendo obile sapkweno man Narok Central John Momanyi ne okwajo nyamburko mondo koro bed motang' kendo giriti chike mag apaya. They need to exercise caution, especially this time when the weather we are experiencing rain, heavy rains around this place that sometimes affects the visibility, and especially at night. To e gwego mag Nyamonye e apan mowuok Bondo ka ochomo Usenge e kaunti ma Siaya, jalweny moyang kaka Python Opiyo kod jariemb apiko moyang kaka Richard Mondi ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojuko apikni 2. Masira ne oyang kod jatend obila e kaunti ma Siaya Cleti Kimaiyo, mano jalweny mane owito ngimane ne oriko ne oting'o wadgi moro e apiko e kinde mane otuomore kod japiko machielo e seche mag midhiambo. Kimaiyo wacho ni chenro mag tim nonro koro pod dhi nyime ka ringre ji 2 gi ne oter e kar kano ring'o osiptal maduong' ma Siaya. George Juma, Ramogi TV. Kawasudo Nyakwaramogi en ni chenro mar reso jogo manido masira mar yie mane onimo e nam ma Baringo dhi nyime ka nyaka sani pod imanyo ringre ji 6.
Masira ne nyojuko jopuonjre mayangore ni nyo odhungore yie yamo mapek nyodugo ong'ielo yie manyo gintiere no. Ng'at achiel to ne oyangi ni owito ngimane kendo noseyang ringrene ka menyo mar joma moko pod dhi nyime. Eric Ounda nigi ler mar wach. Ne en wuodh ojende ma Baringo mane oriko dhi e kanisa. Kata kamano, wuoth ne ok ochopo to ka yie mane gintie nimo e nam ma Baringo. Yieno mane oting'o jopuonjre maromo 23 mag skund sekondar kod klas 8 ne oriko nie wuoth kochomo dho wath ma Kokwa e yor Lamo. Kata kamano, masira ne oneno toka apaka mager ne ogoyo yiegi kendo kelo masira. Ilikuwa ni mafunzo ya vijana vile jinsi kijana anaweza kukaa katika nyumba ya Mungu. Sasa walikuwa wanakuja kufundishana na pia kuja kuelimishana kama vijana na jinsi ya kuendelesha hii maisha ya Kikristo na pia maisha ya masomo. Koko mane gigoyo ne omiyo yie mane nitie machiegni biro mar resogi. Maromo ji 16 ne oresi ka ji 6 to ne onimo ka menyo margi pod dhi nyime. Ng'at achiel to ne owito ngimane. Tend obila ma Baringo to ne olero ni yieno ne oting'o dhano mokalo kwan ma owinjore gi chik. Gino mane omiyo oloko ji e pi. Upepo jana ilikuwa kali sana. Kali. Sasa mpaka nguvu nashinda meli. Wakati meli inapendoka karibu nafika tu, watu nakimbia ya island kusaidia hao wenye boti nyingine. Msichana mwenye ameaga dunia ako form 1 Kimale. Na ako na miaka kijana ako na miaka 16 na msichana ako na 14 years na huyo ameshaenda na namba 3 ako na 12. Alafu huyo mwingine mdogo alienda tena nimepoteza yeye ako na miaka 9. Jaod bura ma Baringo South ogolo kwayo ne sirkal mamalo mondo oket chenro maber mar konyo masira machalo kod mae e seche ma gitimore. We don't have ambulance in this lake. We don't have the enough facilities for saving life, like the life jackets and the other equipments. You can't compare here with what is happening in Lake Victoria and Mombasa. Mae timore ka yieno to oseyudi ka jomenyo to oyango ni auka mager kod oula mapek pod omono gi timo tijno mar menyo e yo mapiyo. Eric Ounda, Ramogi TV. Omedo dhi nyime nyako Ramogi. Riwruoge adek mag jochiw thieth kama oting'o mar lakteche, clinical officers kod jolony mag laboratory okoni pod ng'anyo dhi nyime nyaka piny owacho chopi e winjruok kodgi. Riwruok mar lakteche KMPDU koni twak margi kod piny owacho dhi makare mak mana ni pod nitiere weche moko adek mapok gichopo e winjruok moriwo chudo mar lakteche ma jopuonjre ma otesi ni interns. Odiochieng' makiny riwruok mar jochiw kata mochung'ne weche mag riwruok mar jothieth mochung'ne kuonde thieth miluongo ni clinical officers kod jo laboratory wacho ni gidhi bago ng'anyo maduong' Nairobi ka gikoni piny owacho pod odagi twak kodgi e yo malong'o. Jafwambo marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi ripodno. Ma ndalo 7 nyaka ne doho chiw chik mar twak manyien e kind riwruoge mag lakteche kod migawo mar thieth kuom ndalo 30 e ndalo 4 ma okalo chalo ka gima twak dhi makare. Kaluwore gi lipot ma ochiw kod piny owacho kaachiel gi riwruok mar lakteche mar KMPDU, wach ma pod nohinga ne kweth ariyogo en osara mar lakteche mag interns ma sirkal dwa ni mondo mi doho timie ng'eto ka KMPDU to koni winjruok margi ma higa 2017 owinjo chiw lai makare ma owinjo luw. And I understand that we need to wait for the court process before we discuss it. But we have had the idea that this is matter of collective bargaining agreement in the CBA, and therefore it should be honored, and the intern doctor should be posted immediately as per collective bargaining agreement. So that's the point of departure on that thing, and therefore this morning we were meeting with the religious leaders, particularly for us as KMPDU. We want them to pray to soften the stance and the hearts of the government, because the issue of internship is quite critical to us. Riwruok machielo mar clinical officers manie ndalo 22 mar ng'anyo margi to koni gima pod ochung' e kindgi en duol matayo sara mar jotije piny owacho SRC magikoni odagi keto e tim winjruok mane gibedogo kod migawo mar thieth. Odiochieng' makiny gichano bago ng'anyo maduong' mar medo sundo duolno mondo chop dwarogi. And actually on the part of the national government
The prolongation of the strike by clinic officers is from the Salaries and Remuneration Commission because the ministry asked them to approve so that they can be able to conclude, we can be able to enter into a return to work agreement, but SRC does not seem to be bothered. We are planning a demonstration tomorrow to continue our voicing out our issues. Because we are saying we are on 22nd of our strike, and the employer, specifically the county government, still continue disobeying the court orders to come on the table and negotiate. Laboratory officers mabende ni odiochieng' mar 20 mar ng'anyo to koni chutho piny owacho osedino itgi winjo ywakgi kendo counties adek kende kama oriwo Homa Bay ema oseyie winjogi. Otamore luongowa to oko kacha to wacho kaka en osendikonwa barupe kokwayowa oboke moko monego bed ni waterone to oboke go wan barupe no ero pokwayudo. Koro ne wawacho na kumicha nyiswa ni to barua mane ndikonwa ni ng'amono mane miyo barua ni mondo gik midwaro go wakelni wachni watieki. Omiyo pod wane gomo kendo kiny jogewa mag jo lab kiny no wajoin gi jok ma jo thieth mar clinicians kendo kiny wane ng'anyo mar tipo Nairobi ka. Odiochieng' ma kawuono riwruoge gi ne oromo kod jodolo ma pacho ka kama oriwo mag Anglican Ole Sapit kod kopedhe ka otelnegi kod Bishop Philip Anyolo. Ng'anyo mar KMPDU ne odiochieng' mar 40. Judith Omondi, Ramogi TV. Kotenore kod weche mag ng'anyo mar lakteche gi twak madhi nyime, sirikal koro miyo lakteche thuolo mar nyaka odiochieng' makiny mar chungo ng'anyo margi. Jatend jotije sirikal Felix Koskei wacho ni 96% mar weche mane chendo winjruok osebedoe kokalo e twak magisebedogo. Koskei wacho ni gideyo mana nyuok mar chiwo thuolo ne lakteche mondo ket kokgi e winjruok odiochieng' makiny bang' ka lakteche go ne orem timo kamano odiochieng' ma kawuono. And we agree that the union leadership goes back to report to their council and their membership so that they can ratify for us to come and sign the return to work agreement, of which since morning, every other time we are being updated that they have been having their meeting since 9 o'clock because you know they have series or they have several organs to pass through in order for the strike to be called off or for the suspension by the court to be affirmed. And therefore, they are still in the meeting, and we have decided that since it is becoming night, we need to give them some more time for them to conclude the discussion with their membership so that tomorrow, once they are ready, we come here, convene here, sit down, and initial or sign the return to work formula as agreed yesterday. Riwruogo kinde ma pacho ka LSK chano chwalo ng'ore od bura mamalo mondo thich oko e apis jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaluwore kod wach mbolea mabandia ma osebedo ka kelo ng'ur thurka. Kokalo kuom jakom margi Faith Odhiambo, LSK koni Linturi ok owinjo med bedo e apisi. Magi timore kinde ma okil Ahmed Nasir Abdullahi bende dwa ni non Linturi kod jata tije board mar dere mag cham mag piny owacho Joseph Kimote kotenore kod wach mbolea makamano. Maling'ling ewi mbolea mabandia mosebedo ka kelo ng'ur kowuok kuom jopur ma pacho ka medo gedore ka koro okil Ahmed Nasir Abdullahi kokalo kuom kambi mare mar MMA Advocates ondiko ne jatend okwach kich mondo nono matut jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jata tije dere mag cham mag piny owacho NCPB Joseph Kimote ka itudogi kod goyo simbe mane temo bwogo apisa ma ochung' ne tije kambi mar loso mbolea mar Kel Chemicals Limited Davesh Patel. Kaluwore kod andika ma ochwo e kogno kod okil Ahmed Nasir, Joseph Kimote ne oro ne Patel oboke moro ma okia kore mane temo chune mondo mi odhi osome mbele jofwambo ni e kind tarik 5 kod tarik 7 dwe mar adek higani kambi mare mar Kel Chemicals Limited malog tich mare nitie Thika ne oloso mbolea mabandia, gino mane Davesh Patel otamore timo. Oboke no bende yango ni tarik 4 dwe mar 4 jata tije mar NCPB Joseph Kimote kod apisa mamoko ne okaso Patel gi simbe kendo nyise ni mondo ochope log tich mar NCPB saa 9:30 ma oko leo
kama ling'ling ma oboke no yango ni chal ni apisago ne dwaro mondo gol mit bilie. Kopogore kod tend NCPB, jatend migawo mar pur Mithika Linturi bende ne ogochone Davesh Patel tarik 11 kod 12 mar dweni mar Ang'wen, kane dwaro ni mondo Patel odhi osom e mbele jofwambo oboke magalagala manondikne kod jatatije mar NCPB Joseph Kimote. Kaluwore kod okil Ahmed Nasir, Patel ne otamore somo oboke no gino machal ne owang'o i Mithika Linturi ma tarik 12 dweni mar Ang'wen ne odhi nyaka e log tich mar kambino Thika kendo golo chik mondo lore. Magi timore kinde ma jatend riwruok mar okinde pachoka LSK Faith Odhiambo chano chwalo ng'ure od bura mamalo i ndalo 7 mondo thich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaluwore kod wach mbolea mabandia. Period that we have given for the demand to the CS is a 7-day demand notice that he starts setting in place some of these recommendations that we have made, because we need to see action. He's responsible for that ministry, and we cannot keep seeing the ping-pong games that are going up and about. We need to see answers. We need to see recommendations being made, and how can farmers who have since been affected by this scandal be given reparations for the same. Weche mawuok kotenre kod mbolea mabandia i pachoka medo keto jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod tend board ma ochung'ne chame pachoka NCPB kama diny, kendo koro biro chuno mondo gimed chiwo ler mar yanga dier kendo giluok nyinggi e wach mbolea go mabandia. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV thuolo marwa mar kawo yweyo mar mokwongo chopo gi kanyo, kendo daher mondo mi anyisi ni adani asome moko kuom ote ma iseoro ka ne jogo ma oketo wangira mogi TV. Eric Oremo kawuok chunga Kenya makago wacho ni bati waneni ka kod wadwa Okinyi Musa. Kenya ni tinde masira ng'enye manade. Elvis Odhiambo Bilo kawuok Garissa wacho ni gin kod Thomas Obuya Udoriro Nyaguok kod Jared Dorcas kod Festo wacho ni news lera ahinya. Erokamano. Ma Wino Janabi kantiro yani Masai ka sirikal ok dwa wuoyo maber gi lakteche to gichalo joma ok dwar ngima jopiny. Mano wach mawach kanyo. Erokamano kod Wino Janabi. Fidel Isaya intire Kanyadoto weche manyien lera ahinya in kod nyithindu. Erokamano kuom kete ka. Oimore main Mary Leo kawuok Obaga Ramogi lera ahinya kendo weche manyien choponwa ka Fidel Isaya kantire Kanyadoto wacho ni wagoyo mana mos ne joma midhiero mag pioula osekelo negi maseche kod lal maka kod kacha. So sawa. Jo Kenya dhi ng'iyo gi ngima maonge lakteche kaka an nyocha awito mama na roda Kinyi Ojwang Nyachunge mar Kabuoch Malele kaluwore kod weche mag ng'anyo go ka ng'ama chalo wacho ni ng'ama ni thiedhe malong'o nokoyudo. Erokamano, pole sana kuom masira makamano. Susan Onyango mesero dwa ng'eny ahinya en ndege oula ndara to nono to pok ne wawinjo ni Olanda yanga awuoro gik matimore. Lakteche mondo chul achula ya dhano matuo winjo matek oko ka Eli Jabondo ema ondiko mano ko dwani mondo lakteche ochul mapiyo piyo mondo ngima jok masamoro bedni ok dhi maber nyato jotuo mondo ngimagi obed maber. Dikima Kwero Babatoni wacho ni a serious government ok nyal keto weche thieth in such a jeopardy. Wacho ni then what is the priority surely, and other departments are just quiet. LSK, the Kenya Human Rights, etc. The NHIF be olwar ne pangla koro ji konyore nade Kenya kae. Pesa to gin go en mani ok ginyal wacho ni pesa onge, yet usuru to ong'aw e flow mar 10 mar od orofa. Walo manono kabisa, mbolea be ichiwo mabandia. What a sad state. Mano Dikima Kwero wacho kamano ni piny ma ji chunygi okuye kendo ji okumo akuma kaluwore kod Dikima Kwero. Sa director Dominic Akogo wacho ni yo makare kendo mora ahinya. Wacho ni Ramogi TV omiyo weche mos nyaka ne joma dongo kendo gibedo gi ng'eyo kuom mago matimore piny Kenya masani. Gin gi wuode iluongo ni Abebo gin godo kanyo. Gweng' ma Ramogi lera ahinya news biro maber. Dudu Bae Rico Wuri Nyasema wacho ni entiere Migori County 044 gweng' wacho ni gweng' Ochila yako. Okay. Awinji makare Udi Tsunami jonyuol mondo owek oro nyithindo
ng'ada ore gi kinde ne ma koth medo chwe, ji obed motang' kendo kik gi hinyre. Mano uko manyakwaro bende mawacho kamano. Kaso katieko nyakwaro Mogi otene anoka Ochengo mwa wachni na Mogi ler ahinya oyogo jowa ma osiko wito ngimagi seche mag apaya. Eka oiko nyamin gimiluongo ni Mary Achieng' manyocha wito ngimane masira mar apaya Nakuru kod cousins mage ariyo. Wach ndara ni onego timie gimoro. Waka yuyo gi kanyo nyakwaro Mogi ka wamedo keto geno ni sirikal biro keto kenge kendo timo nonro makare mar manyo kendo yudo yo ma inyalo tiyo godo maseche mamedore thurka. Kik idhi mabor, ma en Oimore. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala lamteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wakisema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kitero kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mara ng'ato ng'eyo pogore but mare manyasayo omiye nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore.
Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Osudo nyako Ramogi gi weche mamoko manyien kama bura ma nono nek mar nyadendi Sharon Otieno ne ochori nyime nyaka tarik 6 dwe manyien kama gavana machon ma Migori Okoth Obado kod achije mamoko ariyo Caspar Obiero gi Michael Oyamo igeno ni biro chopo e doho. Bura no ochwal nyime bang' kwayo ma ochwal gi Caspar Obiero ka odwaro ni mondo miye thuolo mar kuyo kod ik mar minore kod nyithinde manyocha notho e masira mar apaya dwe mokalo. Doho yie kod kwayo makamano kendo chiwo thuolo ne Caspar otiek chenro mag iko mar anyuola mare kapok odok e doho kendo ne burano matude gi nek mar Sharon Otieno. Duond bura mar UDA osetieko ikruok ne chenro mar yiero mag jotelo e kor gwenge kata grassroots election madhi timore e kaunti ma Homa Bay tich abich mar jumani. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kauntis ma UDA dhi kuongo bage yiero mag jotelo mag kor gwenge ma gichano ayanga tich abich mar jumani kendo biro dhi nyime e kauntis mamoko. Jokanyo e duond burano kata board matayo yiero e duond bura mar UDA ne obago romo margi gi jogo ma olap dhogi ndong' ne kombe kod jokanyo mag UDA kaunti ma Homa Bay mar chiwo negi puonj ma otenore kod chenro mag yiero no. To put the best county in the nation. Sawa sawa. Kufanya kazi on your behalf at the party for the purposes of conducting their grassroots elections that is slated for the 26th of April this year, this coming Friday. We wanted to ensure that actually give them a guarantee that this process will be free, fair, transparent, and will have a very credible and verifiable exercise. We have worked hard to make sure that it's credible. And Homa Bay, being our hotbed where we have more voters here, we are here to safeguard the interest of UDA members in Homa Bay. Wan kaka jo Homa Bay, wodo mana aswa jo Homa Bay mamoko. Ne kiyudo ja UDA the election a polling station X to okina registered member. Wenegi nafas mondo gitim yiero margi peacefully. Wan bende wa aswa jo UDA ni security mar members kod National Election Board oket arita kwe e yo makende. Wabiro ka mondo wasir chenro mar yiero madhi mbele nikech President Ruto osenyiso wahera makende nyaka no cham muma osebedo wendo waka kendo waseneno lwete kaka chalo. Osudo nyako Ramogi moko kuom mine ma oting'o mago mawuok e riwruok mar maendeleo ya wanawake kod bunge la wananchi e kaunti ma Migori ne obago ng'anyo mamuol ka giseyo moko kuom josiasa machuo ma giwacho ni buogo jotelo ma mine kendo diro negi weche moko ma ok odhi kare. Mine go mane otelnegi kod jakom mar maendeleo ya wanawake sub county Masuna East Millicent Atieno wacho ni moko kuom jotelo machuo ma oting'o jaod bura Masuna West Peter Masara osenyisa chaya ne woman rep ma Migori Fatuma Mohamed. Jaod bura Masuna West Peter Masara ma bende nitiere oko mar piny Kenya to ne oramo ni ne en openjo mana women rep mondo okon jo Migori kama otede gino ma owacho ni pod obiro mana medo penjo. Wan kaka maendeleo ya wanawake wakwedo weche mag violence miketo ni mine. Okwadwar violence. Joma chuo ne wasekwa ung'uono. Dumondo we thuolo watim tije. Ayanye mamono wadonje siasa nikech bi yanya madwanya ga yan tato ka hero weche makamago nikech mine gin jogo mohero weche mag Nyasaye. Wajuma mine watiyo matek. Gima dichuo nyatimo dhako nyatimo molo kata dichuo. To wadwaro mana luor. Okwadwa mondo yanywa. Iyanywa mok ber. To ne ng'anyo mamuol mondo mi wayud hakiwa mar luor ni. Fatuma ni department ne mar women leader wa kaka Fatuma Network.
ohero joma mine to ohero youth, ohero ng'ata. The Thames Masara en bunge mar Suna West. Yanino dhi e liel ko yanyo Fatuma. We are not ready mondo wa fight e liete. Ka in koda wach, please come mondo wa bed piny mondo wa sort that problem issue ne women. Jodak ma Ramba e sub-county mar Rida ne obago ng'anyo mamuol nyaka ido Siaya e kinde ma iwinjo bura mamieno kambi kunyo mola mar Almlight gi ketho alwora kod keto ngima jodak marach. Jodak ywak ni chakre ne kambino chak tich mar kunyo mola e wengego. Ji mathoth osewito ngimagi, to kata kamano onge chudo mosechiw ne anyuola mag joma osewito ngimagi. Gimedo ni tije kambino ketho alwora kendo keto ngima jodak makono kama ok ber. Jang'ad bura Ann Yatich ochiko burano ibiro winji chakre tarik 13 dwe mar abich mar higani. Wanyalo yudo yo mane kaka mar Rahia Maramba mondo oriembgi gia nikech muda matin manjo gibire no muda matin no gisenego jowa mok tin ni ji ang'wen. Koro kwang'eyo ni to wando kwa koro higa otie kaka higa dhi rumo wadhi konyre nadi. Ne giriamba gi nyithindo, achandra gi nyithindo. Ne giriwre ma ginego chuora ma wuon lobno. Nyaka sani an chuora no kayiko, gi sani adak ndori aluoko ni mana ji lewni. Koro ka chiem gi nyithindo, eka nyithindo dhi sikul. Koro akwani China, kok nyal chula gi ka iwochena, to gin gi ya mondo giwenwa lokwa thuolo mondo adog adhi adage dala. Asebet kawan gi chandruok mopogre. Jo China osenego jogewa moloyo 4 ma otho moiki. Jo China kunyo mwandu gold e lopwa gi thuon. To gold no gigolo Ramba to gitero Vihiga. Gidhi luoko kuro. Wan to wan kaka wan ni. Wasekwayo gi mondo gibi wabed piny wawuo gi miwa haki wato gidagi. Osuru nyakwaro mogi wadonje mutende kod weche mag ohala. Jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo rowere mag Afrika mondo obedi opara manyime e mako motegno lony manyasani kaka yor timo lokruok ne pinje mag Afrika. Ruto loso kano yawo romo makende mar tudruok e kind pinje Afrika midendo ni Connected Africa Summit higa mar 2024. Ruto wacho ni Afrika pod nitie chien korka dongruok mar teko lony manyasani. Owacho ni nyalo nitie lwet rowere mar kelo lokruok kendo jiwo dongruok mag teko mbui, teknolojia kod lony manyasani kanyakla. The Dr. governments in the achievement. And I am excited to be here for this, I think, plan. Imagine navigating the fields. We have commenced the process of reviewing our building codes to ensure all new buildings are fiber optic ready. These initiatives underscore Kenya's dedication to deliver sustainable, universal digital access. From wherever you came from, you no longer need a visa to visit Kenya. We are working closely together to make sure that data can flow safely between Kenya and the European Union, as well as between Kenya and its partners. I think it is important that as Africa, we make sure that we are running fast enough not to be left behind. We cannot continue playing catch-up. We therefore need to break the shackles and barriers that we have within Africa so that we have got policies, laws, and regulations that speak to each other. In the 21st century, farming is not just farming, it's ag tech. Medicine is not just medicine, it's med tech. Finance is not just finance, it's fintech. And fashion is not just fashion, it's fashion tech. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000, muuzaji akadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje?
Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Sikiza chapa. Ushinde. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wacho to go kot to jibiro tek Noero sort out dispute. kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana nyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machini nyakoro mogodonje weche mag tuke kama bang' tuke 27 e lig maduong' mar adhula mapacho ka klab mar Gor Mahia omako thuolo mokwongo gi points 57 points 9 mbele klab mar Police FC omako thuolo mar ariyo. Kogalo nigi geno mar kawo kombe mar 21 mana kaka James Opondo korolero. Lap Manyayo Stadium johera mag klab mar Gor Mahia gi FC Leopards ne obiro kar romgi e tuke adhula lig maduong' pacho ka midendo ni Mashemeji Derby. Tugono mane en mar 98 e kind klepe ariyo go no bedo gi mit gi lit ka gol makende mar jatugo Austin Odhiambo emeno kelo lokruok bang' Gor Mahia loyo Leopards gol 1-0. Jagol mar Gor Mahia Kevin Omondi nomi kad makwar kata kamano kocha mar Kogalo Jonathan McKinstry nopango pap kendo yudo points 3 maketo gi thuolo mar kawo lig higani. I would like to apologize to our fans which came in the numbers. I would say both fan base they did good atmosphere for the derby. So yes, atmosphere nice, good game. Like if you are from outside, but for us very painful. You know, someone asked me the other day, Gor go into this game maybe as favourites, and a lot of other people sort of say try and brush away that favourites tag. But I think for Gor, what game during the KPL season are we not favourites for? The expectation in the history of the club is that there's pressure on us to win football matches. Every game is worth the same. Club mar Gor Mahia biro rakore gi club mar Murang'a to gima biro ka kocha chwalo kwayo ne johera mag Gor Mahia mondo ochop kar rombo gi kinde magitemo kawo lig mar 21. Korka kore Thomas Troka olero ni nyaka Leopards tim manyalore mar manyo jotugo manyalo konyogi dhi mbele gi loso tim ka ging'iyo higni mabiro. Even today when you play against 9 players plus goalkeeper, we should have more chances. So this is what we have to work on it, and of course maybe to identify some players which can maybe be more dangerous and to give us maybe the depth on the bench. Today was one hell of a story, I think, in terms of how we had to play in order to get the win, but extremely pleased with the guys, really pleased for the supporters to be able to hopefully go and enjoy their Sunday night now, and yeah, we just hope to see them all out again in a couple of weeks against Murang'a Seal. Club mar Zoya omako thuolo mogik e chung mar Klepe gi points 17 bang' tugo tuke 27 points 8 to club mar Shabana FC makedo mokalo mondo kik gidog e lum.
E thuolo mar 16 en klab mar Muhoroni FC mane wuok modhi nono gi klab mar Murang'a odiechieng' manyoro. Okinyi kama en kocha mar Muhoroni lero ni nyaka jotuke tim manyalore mar dong e lig maduong' ka higa mokalo bende Muhoroni notony. Itabidi tu tufanye maandalizi mazuri before tucheze na Gor Mahia. Still tutacheza hapa nyumbani na Gor Mahia na mimi na hakika tutakuwa tumejipanga vizuri. Though despite ile opportunities tumepata leo, create chances hizo, hatuwezi kuhesabu chances, tunafaa tuhesabu mabao kwa sababu hata penalty tumekosa, but to me najua vijana watachangamka. With the next game they will be serious. This is my third game. Mechi ya kwanza nikashinda, mechi ya pili nika lose, alafu leo nilikuwa na expect nikaanza toka na 3 points up because napigana relegation. So nikikuja hapa hivi I was prepared to get the 3 points. Unfortunately imetoka vile imekuwa namna hiyo, then nikatoka na 1 point and I appreciate hiyo moja nimetoka. Gor Mahia biro manyo points apar kende e tuke biro modong' mar mondo mi gikaw okombeno ka ikruok mag tuke pinje Afrika nyaka gitim e yorno makende ponono ni dwachgi ochopo kare. Amesema 90 na zile za ziada zimetamatika. Ushindi mzito, ushindi mnene. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok matayo tuke mag Kung Fu Wushu nobago tuke mag Kenya Wushu National Championship Tournament tielo mar adek manokelo kanyakla jotugo mawuok pacho ka. Tuke go manokelo nyithind sikunde ma osebedo ka timo tiegruok margi e sikunde mopogore opogore ne obagi mar manyo jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika ibiro bagi e piny mar Rwanda dwe mar 6 kind tarik 15 gi 16. Kano wuoyo gi jofwambo jakom mar Wushu pacho ka nolero ni nok mar kony kowuok kuom counties gi sirikal mamalo tiro dongruok mag tuke. Number 1, we have Dennis Kamau. Please, a little announcement. We are going to Rwanda at June. I have already invitation. Date 15 to 16. Yes, we are going to Rwanda for Africa Championship. These people are the one we are going to choose today. Yes, that's why I'm saying we are doing Kung Fu with all our heart. But our government is not helping us, especially our county government. Kwanza girls, hakukuwa girls. We knew that hii ni kitu ya boys. But for now, girls are many. Kwa shule, hizi primary schools, CBC, hadi high school, wamekuwa sasa. So naweza sema progress and the number of people imekuwa high for now. And saa hii watu wako determined because this is something naweza kupeleka Olympics. Capacity ya players ni kidogo. Capacity ya audience ni kidogo pia. Ni kwa sababu bado Kung Fu ijulikani sana Kenya. And that's why unaona pia participants ni wachache. So tuna hopes za kuenda mbali. Kuenda mbali ni kupata watu wengi waweze kujoin Kung Fu na waweze kujoin hadi team ya Kenya. Ili pia tukienda nje tunakuwa wengi. Tuke mag golf mosir kod bengi mar NCBA no dhi nyime odira mokalo katielo mar 4 obagi alap mar Ruiru Sports Club e tuke manoyo jotugo 200 e division mokwongo. Angels Maina nobedo jaloch bang' yudo points 36. Louis Anderi notieko thuolo mar 2 gi points 34. Catherine Wamboi nokawo loch e kidieny mar Wakeni bang' yudo points 29. Joseph Wairagu norieny division mar 2 bang' yudo points 40 ka e kidieny mar Wakeni. Lucy Njuguna nokawo loch gi points 36. Bang' tielo mar Ruiru, tuke mag NCBA Golf biro dhi nyime alap mar Thika Sports Club tarik 4 dwe mar 5. Sebastian Ogier no yudo loch e piem mar WRC tielo mar Croatia bang' jatugo Thierry Neuville gi Alfin Evans bedo kod ng'ikruok e tielo mogik mag piemno. Ogier nodonjo e kidieny mogik mar Croatia ka en e thuolo mar 2 mana nyiri machuok. Kata kamano, derebano mariembo ne tim mar Toyota nomi thuolo mar kawo loch bang' Neuville mariembo ne tim mar Hyundai gi Evans nobedo kod bagni. Ma en loch mare mokwongo kata mar okil mokwongo higani ka bende en loch mare mar 59 nyaka ne ochak piem mag WRC.
Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV giko mar weche manyien mag oimore odiochieng' mar 22 dwe mar 4 2024 kamoro amora ma intie Pochgi Park. Kendo erokamano maduong' kuom bedo koda chakruok nyaka giko. Moko kuom ote ma oseorona ka koponi alidha en Pochgi Park ne Gor Mahia mano Eli Jabondo ema wacho kamano. Erokamano Eli. Kasto Ramogi to pod ler kendo morande. Chenro ma kawuono ni mit an Lucas Odhiambo wacho na kamano. Erokamano Lucas. Ngisani George Bati chenro ma kawuono ni mit kendo lose ngadho mamalo. Lona from Kisumu wacho ni the truth is since ni sirikal dwaro duoko population mar Kenya piny mondo ji omed hinyore momiyo ginyal winjore kod doctors. Mano kapar ka en gimotimne research to en patch Lona kawuok Kisumu. Omiyo onge gi tudruok moro amora kod paro mar Ramogi chiwo. Opiyo Kogalo kata Opiyo Kogalo Japete wacho ni winjo makare entiere Obambo Kisumu. Erokamano ahinya. Jatend piny Kenya odich mana gohala manyasani to ji to hinyore e ute mag thieth. Irene kawuok Ogwedhi Masai mosna Daktari Ken Ogada. Asha Otieno Audi wacho ni owuok Kisumu kendo mora ahinya gi weche manyien. Maxwell wacho ni Ramogi ber Kericho weche manyien yudore kendo donjo yo maler ahinya. Brighton kawuok Migori wacho ni Ramogi ler Kapamba wan kodi nyaka giko. Ramogi TV ler ndi Kisumu County ma Peter Ochieng Asedi kawuok Coca-Cola. Sirikal koro owinje ywak mag dakteche nikech kinde makoro oula ywero jini winjo beni lakteche makonyo ji. Senior Sergeant Bob Siling ma wuoda Sumbi ono nyakwar Mathayo Kibrit wacho ni entiere gwenge ma Somalia kendo Ramogi TV neno malera ahinya omora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV kendo wacho ni ofuone ja Sumbi duto te. Erokamano Senior Sergeant Bob Siling wuoda Sumbi ono nyakwar Mathayo Kibrit kantiere gwenge mag Somalia kocha soja. Erokamano Senior Sergeant. Brother Wycliffe Oruko wacho ni antiere kodi kendo weche manyien odonjo maleu kendo maler. Erokamano nya Brother Wycliffe Oruko mano jawer jatich Nyasaye jakomo this iluongo ni this mar Banana Migori wacho Ramogi ler ndi kendo pok aneno gima wendo wacho ni Ramogi ler ndi e piny Luo ka. Wacho ni to mar Ogola ema mondo timie nonro mapiyo mondo wayudane duoko. Don Jamigori wacho ni jomoko osechamo molea Patel makoro ideyo yawa. LSK Saidia Patel. Okay, mano kaluwore kod Don Jamigori iwachno. Ochieng manya jalego pap nyadiel wacho ni Bati sani weche mag tho ng'eny manadeni e Kenya waka. Mana en pi, en ajali mar ndege, koro weche to thoth Nyasaye ma mondo okony piny. Engineer Obura Udrongo bende wacho ni en Fred Obura entiere Mikindani Mombasa onena yo mayom kendo ma otielore yo makare ahinya piny mar Mikindani Mombasa. Nyakwa Ramogi donge manigi chakruok to bedo mana gigiko mare. Debed ni pod ntiere gi thuolo mang'eny ahinya dhi nyime to kech koro sawa mayo wang'wa wan bende wadwa kudre wachoke remo kaka joma moko ma samoro nosewuok e tich. Jaloko mara obedo Wilson Ochuka ka eloya mosiro weche gi manyien ko wuok kuom jatenda Jay Bonyo jachung weche Ken Muga. Reporters magwa duto te kaachiel kod in bende miketo wang'i e kiru mar ariyo ka kod Lindsay Simani mosebedo director mara kaachiel kod Kev mosebedo je sound master jal machwalo ni weche gi jago picha mara bende wan godo ka Ben Wuda Sona bende osebedo kaja kadhiro na weche gi nyakoro moga kaachiel kod Liz Ndwati to kod Liz Awino giduto te giwacho ni kawo mos kuwuok kuom gi kiru mar ariyo mar od ke weche manyien. Kaw kamano Nyasaye mondo miyo riti bedo gotieno makare oganda luo kamoro amora ma untie amedo lamo Nyasaye mondo med rito ngimau wabed motang' e kinde ma koth chwe kendo kata mana kopo ni donje ndara ka in jariembo bed ni riembo pikipiki ndiga kata in ng'ama riembo tuktuk kata nyamburko to bende kata kiwuotho mana gi tiendi ne ni bedo motang' e kinde ne nikech samoro inyalo paro ni in mabor gi kama masira nyalo timore to nyalo juki nikech samoro ok ing'iyo malong'o kama ing'ado kata kama iwuothe. Kaw kamano Nyasaye mondo rit nau otieno mangima nyaka kendo warom thuolo machielo. Nyinga en George Bati. Oriti masani.